riwe lwedo. VOJ kane waringo wacho ni genowa en pi maler, genowa en ndara mayom, genowa en thieth e osiptal. Ka koro ne jo Homa Bay oyiero, Homa Bay agonegi erokamano maduong' kuom miyowa thuolo mar tiyo negi. To koro ne wadok irgi kendo kwaloso gimiluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Ka koro wapenjogi ni e higni 5 gi e gweng'u ka, mane en penjo mipenjo e gweng' ka gweng'. Sublocation ka sublocation nigi village clusters 3, to village clusters gi te ne biro to wacho ni wan genowa e higni 5 gi en kama. Koro nwariwo paro gite, kaito wago kwan gini, mondo paro gite otimre, watim pige ma ji dwaro gite, watim derni gite, watim barabara gite, watim agriculture, watim industries. En pesa di ma di dwaro. To nwafwenyo ni e higni 5 idwaro bilion 80 mondo wachop si geno mar jo Homa Bay. Kuom higni 5 bilion 80.